Obong'o nyakalaga jamana. Pile osiko kogwedha. Wasike mamanya ni dwaro ga tieka odino ne giyo kabisa. Koro joho mae fo matimre ni kama ineno. Ming'eyo pesa wendo limo ng'ata ng'ata mama. Heri jakinda juko joma noyombe we chayo ji. Kiaga wang'eno. Akoni dhier jakinda juko joma noyombe we chayo ji. Ah. Nyagikale awino. Nyagikale awino. Kelo munyogana. Yes, yes, yes. Ma Elisha Toto aka Eli Toto the Subanese mwenyewe. Chieng' Wednesday saa 2:30 mar otieno. Odhiambo para nyako mayanda geno nyajoma nyathi jomoko jabondo luongi kwita nyathi Kisumu jabondo luongi. Yes, ma iluongo ni this Toto wuod Ajigo. E an wuod Bondo. Koro Wednesday saa 2:30. Semeji mulama na Musa. Kik bayi. Thum otimo nduoko. Wendo sana ublu. We are competitors. We are not enemies. Belele. Belele. Leo tuko mpaka na MC Japolo. Aripapa sha. Pelele. Lamo ndik ni kokidwar nyieki to nyuol chuori. Hey. Nyuol chuori ba. Ladies and gentlemen, we're back from a break. We had a very short break and now we are full back. Talent show continues. Tulikuwa tunapanga tu nyumba kidogo. 1, 2, 3. Yes. Lakini we are now back from the break. Ai, ni kubwa sana. This is Lolwe TV Talent Show in partnership with Manyala Auto Garage. Yes. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road. Yeah. Kama ile Mercedes yako iko na shida, tafuta Manyala Auto Garage. Kama uko na automotive machine. Yes. Na imekuwa na mgurumo wa seda. Imekuwa na mgurumuko ama mgurumo. Mgurumuko wa seda. Yes. Tafuta Manyala Auto Garage, ndio hiyo namba yake hapo. Inatembea hapo kwa screen. Yes. Oringe screen kanyo. We appreciate we also in partnership with the Lex Entertainment. Lex Entertainment. Yes. Hao ndio sasa hizi my equipments. Yeah. Hiyo microphone umebeba. We are now in partnership again with Meladen Club and Milimani Events. Yes. Imagine unalewa hapa hill. Unakunywa? Unakunywa na baba pia ako hapo mbele. Imagine Yes. lifestyle yenye unakunywa, unatengenezewa gari, ukitoka hapo unaingia kwa event. A wonderful partnership. Tuko binguni lakini bado hatujakufa. Yes, hii ni Wanasema binguni. hii ndio huwa wanasema kuwa due to Pilasius demands of reconfessional Pythagorean. Ulitulipia school fee. Yawa, japo. Nimewacha. Ladies and gentlemen, Lolwe TV Talent Show happens each and every Wednesday. Yeah. From 8:30. Naam. Onwards. That's Lolwe TV Talent Show. If you have any kind of talent, yes, you can do eating competition. You can box. Yes. You can do anything so long as you are talented. Yes. Kindly go to our official WhatsApp or just go to our Facebook page at Visionary Production. Yes. Or just search me at Victor Msafi Kenya. Mwenyewe. Inbox me. Tell me when you want to come to the show. Or you can inbox Manyala Auto Garage. Japos mwenyewe. Japolo. Introduce for us msanii. Yes. Ladies and gentlemen. Are you ready? Wapi Ajawa? Neja Ajawa, Ajawa, Ajawa. Ngoja. Upondo. Ngoja, wacha Tiswe tumuintroduce. nino. Umejua huyu tumekuwa naye kwa stage moja na Lil Wayne. Juzi juzi hapa tumekuwa naye kwa Chris Brown. Amen. Hapa juzi juzi hapa pia tumekuwa naye This Africa, ndugu yetu akisema I'm 31 years old. Oh, 30. Huyu ni msichana tumepiga naye events kubwa kubwa Kenya and above. Yes. Ni lady ana ngozi nyororo. Huyu Hey. ni msichana mwenye before a perform Na yes. Rangi ya tao. Mpaka kukue na kachumbari. Mtu wa Jawa. Na nywele Mtu wa ameweka dye ya Jawa. Range Rover. Hey. Ajawa. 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 Japolo, introduce msanii. Hey. Before Jawa, Yes. tuko na ile instrument yenye hata stima ikipotea saizi inaweza pigwa. Yes. Mtu wa drum. Hey. Alafu Hey. sasa tuko na main course. Tuko na K1 na K2. Si Kiwanda. keyboard, tuko na K1 na K2. Mtu wa Kitu, K1. yes. Piga tu ya white peke yake, ya red tuta, ya black tutapiga nyumbani. Podo podo paro. Bas, alafu sasa tuko na Eh. main meal. Main Ba, meal. piga tu ya black peke Ko- yake. Ma luo e, ma jaluo yo. Eh, ma jaluo Eh, ma to eh. jaluo yo. Ng'ina koro oganda ki introduce msani. Ladies and gentlemen, let's take this opportunity to welcome the most beautiful, super talented Ai. Aberi Nyanya Ai. Kach. Wapi makofi kwake jamani? Jaja, Wapi jaja, makofi? jaja. Karibu sana, karibu sana. Belele. Yes, Karibu Abi. sana Aberi Hey, Nyanya hey. Kach. She. Ah. She. She. Japolo. Odonjo nyaka gi briefcase omera. Eh. Eh. Beryl Nyanya Kach. FC Pelele. Pende. Kauna paro wendo mahero sane ngimana kamarita dala Avera paro wendo mahero sane ngimana kamarita dala baba. To ng'ato winjo semini mondi we oberana ni kara kosa. To ng'ato winjo wuondi ni mondi we oberana ni kara timang'o. Jomoko winjo lando ni tinda hero bayo baba. Jomoko winjo wacho ni tinda hero chode baba. To joka winjo lando ni tinda madho njaga baby. To ng'ama miya hera mbasna kionge o. To ng'ama miya hera mbasna kionge. Ni ng'ama tera dala mbasna kionge. To ng'ama wuotho godo mbasna kionge baba. Ongwela nyagi meri we aywana golo na baba. Olera nyara tieno we aywana golo na baba. Nikodhio kokundi we aywana golo na baba. Nikodhio kokundi we aywana golo na baba. Kawuono paro wendo mahero sane ngimana kamarita dala. Adiera paro wendo mahero sane ngimana kamarita dala. Otisia. Wuo. Abera leko wendo mahero sane ngimana kamarita dala. Abera leko wendo mahero sane ngimana kamarita dala. Baby oh. Wuo. Oridore. Rabanya Subanis. To ng'ata winjo ng'isi ni mondo iwe aboma ni kara tima. Jomoko winjo wacho ni tinda madho nyaga baby. To joga winjo wuotho ni an ahero chuny. Iwadaga daga osiepa. To jogi semi nang'o nyathi mahere gi. Iwadaga daga osiepa. To jogi wuondi nang'o nyathi mangene gima. Iwadaga daga osiepa. To jogi wuondi ng'ani tinda chodala. Iwadaga daga osiepa. To jogi wuondo wendo nyathi mamiyo. Iwadaga daga osiepa. Kuom. Ay, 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 ay. Oridore. Ngoma ibele, ngoma ya wazee. Ratego yo thum luongi ga baba. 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 Aberi. Weyo ni gola nyathi jomoko ka buona. Weyo ni gola nyathi jomoko ka buona. Weya luongi nang'o nyathi jomoko sepeje. Weya pari nang'o nyathi jomoko sepeje. Chunya pari nang'o nyathi jomoko sepeje. Sana paro wendo nyathi jomoko nyathi mama. Ora yora meri nyathi ni bera namba. Sipa wuonyo dongo nyathi ni bera namba. Dera wuonyo moko nyathi ni bera namba. Sipa wuonyo dongo nyathi ni bera namba. Ose beji na baba. Nangi pondo nango se beji na nyathi mama. Sipi pondo nango nyathi jomoko se beji. Bende paro chene kwa chako hera nyathi mama. Bende paro chene kwa chako hera se beji. Bende paro nene kwa chako ng'iyo nyathi mama. Jogi wuondi nang'o giketho hera se beji. Ng'ato wuondi nang'o giketho hera se beji. Jogi semi nang'o nyathi jomoko se beji. Iwa wuondi ng'ana onge nang'o nyathi mama. Iwa ketho hera gi semi nang'o se beji. Koso baba nae mariembe dala nyathi mama. Koso mama nae mariembo wendo nyathi mama. Koso mama nae magoyo koko se beji. Koso mama nae mariembo wendo nyathi mama. Koso dipo wuoyi masemo wendo ka onge. Koso Jimmy tote masemo wendo ka onge. Koso wiko unde masemo wendo ka onge. Koso mole wuoyi masemi ga ka onge. Jogi wuondi nang'o nyathi jomoko se beji. Jogi semo wendo miketho hera nyathi mama. Jogi wuondi nang'o miketho hera nyathi mama. Dere wuondi nang'o michao hera se. Ose beji na baba. Ratego yo thum luongi ga baba. Ratego yo thum luongi ga baba. Ratego yo thum luongi ga baba. Ena Jawa nang'o ka miera nyathego Moko wuoni ng'ana ninde baono higa Nyiwasemi ng'ana ninde baono higa Sipangocho bure nyathi jomoko binena Tinangocho bure nyathi jomoko binena Dera pong'o simna machalo lieche binena Tinanizo fika machuo gombo binena Tinanizo fika machuo gombo binena Kenanizo nanga nyathi jomoko bipara Deri ringo nango nyathi jomoko apari Samiyonga dala taparo hera wacha Sipiyonga dala taparo hera wacha Samiyudo hendo taparo hera wacha Maliyudo ng'ato taparo hera wacha Samiketho hera taparo hera Aberi wacha Nyakach. Babija hera Wewe. taparo hera wacha Osebejina Ay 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 Wapi makofi ya Aberi Nyakach? Oridore Ku Talent tupu. Hey, Yapolo sipaya Kisumu dala. Ani twende. Ani twende. Ani twende. Polos. Ay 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 Ani ay twende. ay Ani twende. Ani twende. Aberi. Ay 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 Irene Oridore Ku Nyauguja. Japolo. Japolo. Wewe. Kalando puna pari jaranawa Ha. Kalando puna gobi jaranawa Kalando puna dwari jaranawa Omoko liel. Edonge puna gobi jaranawa Edonge puna leki jaranawa Edonge puna gobi jaranawa Awiko hundwe. Tokimana ni miya jaranawa macha Kaachiel gomondi jamagoya. Tokimana ni timo jaranawa macha Edonge Palale mane mano miel lima mane. Dongi neno pacha Dongi mane lima Chak cha. Dongi lima kendo Anie Adis Blackie wapi? Ay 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 Ori dore Adunda era wada Nyathina eri sana Ipuna geno wada Twende. Ipuna ere wada Omoko liel. Kalano puna dwari jarana Victor yo. Kalano puna luongi jaranawa Ero puna luongi jaranawa Ero kora biro jaranawa Kawuono. Kalano kora biro jaranawa Amos wuon bunde. Idonge moni amae Idonge ama kwetu Idonge moni amae Amos Idonge wuon moni bunde. nena anie Kwa Oridore Ma kawuono ni opogore. Mike Jakaricho. Wewe. Are Pa, pa, cha. Ping, pa, pa, cha. Wapi makofi jamani? Hey, Hey, wapi makofi ya Beryl? ma talent te. Yawa. Ma thuon talent. Japos. Ati, eh, Beryl otimo ang'o? Ma thuon talent. Beryl, ang'o mitimo? Aberi. Tim atimo kaka itimo nicha. Ani twende twende. Eh? Ma Ero. nyathi ma Nyasaye. Aberi. Hey. Victor. Japolo. Isewinjo ni chieng' ma Nyasaye nie holiday. Yes. Ochweyi to ochwe medi gi talent. Eh. Ai. Bwana, Ochweyi. sama aparo mar mondo awarra Eh? to ji bilo pok obiro e show. Para ne ni it's a special Wednesday. Tami warori Avik. Nadwa warra mar adier. Koro tami. Ladies and gentlemen, this Lolwe TV talent show Ehe. happens each and every Wednesday. Yes. Courtesy of Visionary Production. We are in partnership with Manyala Auto Garage. Ehe. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road Yes. next to Toyota Kenya. Ehe. Huyu Manyala hata ile gari ya kitambo ile nakaa Kobe. Volkswagen machon cha. Manyala Eh. sote. 1834 model. Olose losona kata Bugatti adhi kawo kaka. Mano kama kidonje to sipana ing'eyo ni garage machon ka Wan nyaka gi Lex Entertainment. Lex Entertainment. Eriko Baba. Alafu tuko ndani ya Meladin. Tuko ndani ya Club. Mahali ukiingia usiitise ati nataka samaki nusu. It is a full. Bili itajilipa mbele mbele. Beryl Nyanyakach. Adwa ni ing'ina kamera mokwongo cha. Inene? E mano koro oganda ma welo chalo lo e kamera no. Nyisgi ni in ng'a. An iluonga ni Aber Nyanyakach. Nyinga en Beryl Achieng', nying matiyogo e thum Aber Nyanyakach. Awuok Jimo, onyuola Jimo Harambee Ragen. Mano e area mawuoke. Aberi Nyanyakach. Koro Nyakach ni e koru. Nyakach ne dala monyuola. Eh. To wuod Jakopolo moro pok oteri kumoro koro ibed nyabondo. Podi pod an single, pod asach. Eh. Manyala Yeah. Auto Garage. Yes. Ai. No. Nitie seche moko wanyalo paro ni wanyiero ni wamor. Chuny japolo wuoyo. Iwinja. Iwinjo ni single. Wanyalo paro ni Single. waloso wamor Victor. To wan kaka chuo iwa ma iye. Chunyi wuoyo. Japolo miya 500 moro ka nyasungne then aduokni. Hapana. Eh, ng'ama nigi ofungu mar gari kik imiya 500 kendo siling 5,000. Beryl Nyanyakach. Ai. Ichako wer higa mane? Thum achako 2019. Ka korona chakore. Korona ochakre in to Beryl bomuoch. Embo chako ngoma. Nine band mar ng'ato koso ichako achaka gi band ni? Nan e band ng'ato. Band mawuok e wuok e band Okoth Jarapogi. Eh. Papo. Papo one. Singo en Singo. gowi. Eh. Okoth ke mopuonji dengo. Okoth ema awuok kuome mategno e lwete. Ang'o manitimo e band Okoth? Band Okoth nawer. Nin backup. Hapana, nachako achaka anyalo chako thum. Ma Kokoth pok Wanya odonjo. wacho ni Kokoth pok odonjo e To stage. en mochako. To an ema achako. koro ibe in student mar Kokomo achiel ni. Kokomo to biro ka an Dierego ne gin ne en Ne Polycarp wan gi kose? wuod Ajigo. Wuod Yes. Ajigo. Eh. Oh. Amburo. To sani band ni what's the name of your band? Band na iluongo ni Talented Melodic. Talented Melodic. Gin Melodic adier kata manager ne aneno ka en Melodic. Yes. Ere manager tafadhali. Manager. bi. Manager biro. Jogi gin agina Melodic. Eh. Apenji Victor. Band ni wan kaka joma chuo ketwa Kik ichung kanye? but japolo. Bi gi koni. Wan kaka joma chuo Aikwe- ketwa position aikwe dwa ni japolo. kanye? Kik ichung but japolo. Japolo chunye wuoyo kaw gini. Adwa ni ah wuo gi mara ni. Oh, mara ok idwa. We an madwa loso gi manager koro. Manager. Mokwongo, ang'o mineno tek mane pek mane miwinjo mar mondo ita Beryl kod iwacho ni nying band cha iluongo nang'o? Talented, Talented Melodic. Melodic. Pek mane miwinjo mar mondo ita jogi nikech ageno ni un gi joma ng'eny sana e band ni. Band nitie ja drum, nitie ja yiengo yieke, wan gi ja ongeng'o, jo piano be aneno ka umodify un gi jaluoyo kod jago main. Un gi manager ka, un gi Bonso be nyaka bede for security purposes, si ndio? Un nyaka kod jalwedo kata e polo malo ne nitie jalwedo. Pek mane miwinjo ane mar mondo ita jogi te? Nikech in e ko kaka jatendgi. Wuog oganda, wuog oganda. Microphone macha e nini mari? Camera one cha e mari. Shida mantie, Ehe. but en gima wanyalo mana loso. En mani sama idwaro jogi samoro ok inyal yudogi. Yes. Sama idwarogi samoro iyudo ni ng'ato odhi kumoro. Yes. Ama ng'ato tuo. Maka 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 gini. Imaka maka ni. Then ikete ka. Ehe. Okay, shida minyalo yudo Ehe. kuom jogi. Yes. Samoro iyudogi ka sama idwarogi kaka koro show ma today. Eh. Iyudo ka samoro ng'ato nigi show kumoro. Yes. Samoro ng'ato dich. Bas. Samoro tuo. Yes. But kaka an jatelo, Ehe. wayudo kaka wawuo kodgi, Ehe. mwabed achiel, mwachop kuma chal kama. Mano ber. To ichako manage Beryl Nyanyakach karang'o? Sani warwako gimoro one year. One year. Yeah. For the first time ma witness manager ma nyako. Koro adwa ni ng'ise sadi e pap ka e Beryl nyako ibendi nyako. Challenges moko wawach ni dhi manyo kata tich e club. Wuon club en kendo dwaro mana gimo machielo eka omiu tich. Nyiri nitie shida bilago mukale. Be nitie thum ka? Mago to nitie moko dang' wariambi but in gimoteri kacha ing'e gimoteri. To dong' ka winjruok ok obibet tiyudo ka Beryl onego perform Saturday koro mi mana Awiko udhwe moro kata Omondi Jamagoya moro ema koro perform. En koro luwre gi jatendi kaka en kaka upango tich. Future mane mineno gi band ni? Future in the next 2 years ineno band ni ka ni kanye? Wan wago thum mondo wamor piny ngima. Ok wago thum mondo wa hit, but wago thum mondo wamor piny ngima. Okay. Beryl Nyanyakach. Sani koro queen wa to koro nosenindo Nyasaye oket chunye kuma okwe. Gap no pok wayudo ng'ama nya file kuom adier. Koso japolo ariambo? Ah, ah, To onge. koro Beryl, Onge. en promise mane mimiyowa ni gap ni inyalo file? Gap mane Lady Maureen oweyo. An gima duong' ma aneno, aneno ni apa nalemo Nyasaye, Nyasaye koyie to ago thum motegno, achop kama ne Lady be nitie. Gi kinda matimo, ang'e ni Nyasaye biro telona, abiro gik kama Lady Maureen be nobete. Chieng' ka kaluwore kaka fans maga goganda be biro meda support. Asante sana. Koro adwa ni ing'i kamera no. Welo chalo lo e kamera no. Millions of people are watching. Adwa ni migi kwayo. Kwayo ne Lolwe TV, kwayo gi fans. Kwayo kaka usani mari, idwa ni oganda okonyi gang'o? An gima duong' makwayo fans maga Lolwe TV, akwayo fans ni mondo umed supporta, umed ting'a malo. Ing'e ni thum ka king'ama nyako ok ibed ni nitiere challenges mabedo e thum. To akwayo ni umed support umaka motegno. Gi gimoro amora kaka unyalo temo na to utemna mondo an be achop kama oganda wetena be nitie. Okay. Noganda Luo on behalf of Melodic Jing Band. Melodic. On Talented. behalf of Melodic Talented, Lex Entertainment, Manyala Auto Garage, Lolwe TV, akwayo kwayo makende, support Beryl Nyanyakach. Apano neno gima nyithindo manyiri kale. To mano e kaka wan gi kambi mar Visionary Production be wakonyo wasanii gi. Beryl sani in gi video. Video pok agolo, lakini adhi golo video this year. Koro wakwayo oganda jokanyanam. Support uru nyakoni. Nyakoni ondiko ji. Jok mineno toka gi te ondiko. Kata nondika koonge ok anya chung' ka. Miyeuru support. Follow on our social medias. Show moro amora mineno poster Beryl Nyanyakach. Dhi attend show no. Ichul gate, oyud pesane. Iting' nyaka teng'o. Japolo. Hey, Wach mar lazima. donjo angla nono no iweyo Ah, ah. kawuono. An achuloga ma ji ariyo kata dhi mana kenda. Beryl, wachnwa social media handles ni. Then jaber wani bo wach social media handles ne. Japolo be longe ok chop piny. Long japolo no fundi nokawo material modong' oloso go handkerchief. Omedogo ni ng'ato olosogo ni ng'ato mask. Koro wach social media handles ni. An akwayo fans, inyalo dhi e channel mara, search Aber Nyanyakach, thumbega ni e YouTube. Unyalo supporta, posta na be kineno kama goche, unyalo followa kamoro amora mantie. Mano e kwayo mara makwayo fans. Ero uru kamano. Ikoni Facebook iluongi ni? Aber Nyanyakach. YouTube? Facebook nying matiyogo en Achieng' Beryl. An gi account ariyo mar Achieng' Beryl gi account mar Beryl Nyanyakach. YouTube? YouTube aluongora ni Aber Nyanyakach. Sasa jaber koro wanya oro ni hi hi ka. O, jatenda moro bet kiluongo ni Cedric to gi Anthony. Wan gi Eriko Baba ka wan gi Manyala. Kanye ma ginya ore hi? Hi mondo koro pong' apong'a kanyo hi hi to kik idwoki mara ema idwoko. Eh. Wach ni social media handles ni ka. Hello. Nyinga iluonga ni Effie Anyango Ochieng. Anyambita Rusinga. But Facebook atiyo gi Rambanya Subanese Queen. Eh. Mane minyalo yudago. Japolo kik iwuo. Lorna mic Japolo no. Rambanya Ah, ah. Subanis. Ah, ah. Nwa mondo giwinji maber. E, gi nyinga iluonga ni Effie Anyango Ochieng. Yes. Anyambita Rusinga. Rusinga mwal iwacho Victor. Ah. Iwacho ni Rusinga soba bor to nyiri beyo. Kabisa. Ehe. Rambanya Nyasoba. Nyasoba. An Rambanya Subanis. Rambanya Queen. Subanis. Ehe. Ladies and gentlemen, we come to the end of Lolwe TV Talent Show. Catch us next Wednesday, same time, same place, with different talents. I'm your official host, Victor Msafi Kenya. Find me on my Facebook page, not account. Facebook page, just go and follow Victor Msafi Kenya. Kama we ni msichana, tumia watu wote wanakukrashia wa like na wa follow. Kama we ni mwanaume, pia fanya vile utafanya. Niko na two MCs, very big MCs. MC Japolo kila mahali mpaka kwa CCTV niko. MC Japolo mpaka kwa CCTV. Yes. Na mkiona mtu ako na mask ya black, Jua arudishie MC Japolo material ya trouser yake. Kabisa. On my right, MC Pelele mwenyewe Pelele Kimur. MC Pelele. Beryl Nyanyakach. Adwa ni kori tim gimomiyo ji nyaka bi e show ni. Jajawa. Kwa ukweli sitatulia, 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 Baby, nyathi josiaya. Era yandwa chako madhano ng'eyo, era yandwa timo mwaketelele, era yandwa loso nyathi jomoko, baby nami era nyathi jomoko nalimi gasemeje, adundo ngimana yuoro. Anang'iyo loso ka loso ng'iyo, anaketo weche ka loso ng'iyo, bera nyathi maber kipara kasemeji na waluonge luonga adundo ngimana. Aberi. Ikiweya dwaro natimo osiepena, kata idwaro moro nakelo osiepena, bera nyathi jomoko natimo gigo tiweya ka nyathi jomoko aywago ngimana mako. Jambo. Jambo. Mama wuoro chuo mwang'iyo godo, era tinde tek nyathi jojimo, kata iyudo ng'ato to weyo hera, ber inatemo pile makete lamo kaloso hera tijwang'ago nyathi jodongo. Kwa ukweli sitatulia, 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 baby oh nyathi josiaya. Kwa ukweli sitatulia, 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 baby oh nyathi josiaya. Jambo. Jambo. Kwa ukweli sitatulia, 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 baby oh nyathi josiaya. Ay, ay, ay. Ori dore. Ay, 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 ay.